Jodak ma Kapuothe Nyalenda Kisumu koro kwayo piny owacho kokalo kuom migawo mochung' ne rango lee mag bunge mondo owuog oko mar resogi e lwet rao masani koro mono koda ka nyithindo dhi e skul. Ripota marwa Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth bang' limo jodakgo. E kar dak ma Kapuothe mayudore e Nyalenda Kisumu, ranyisi mag tiende rao odhanjore e laro mag miere oganda mana kandika mochwe e kogno mar adhaye. Jodak-go mathothne pi osebedo ka wiyo kinde koth, sani koro rao bende osieko miyogi wich bar. Ei gweng' kae, rao osebedo ka wuotho pile kendo lawo ji. Wik mokalo chana wuon ma wuoni nolawa kar kugwen ka monda dhi e tich. Kawuono sa 11 nyathina wuok e ot kacha ade ka biro kama ndwa dhi kama modok mana ot gi ng'wech gi nduru. Kogo nduru ni mama to kuomo koko ni to neno mana repe adek madongo dongo. Koro kwaneno repe gi kerepe koro kwagone gi gik moko no wagone gi depe moko ni giringo. Ka giringo ni chago doje dala machielo. Dala machielo no koro mama no gonduru. Koro wapukonye gonduru kod jigo ganduru ma koro jigo ganduru. Chieng' ma koso chwe wiyo dhembo to sa 3-4 gintiere iye ka. Koro kiwuog oko. Gikoni rao ochayogi makata gitemo riembogi to ok gisudi. Bende guogi ma gipidho mondo konygi e yor arita kotemo giyo to rao lao nyamina nega. To kimenya menya gi toch ni yande kaka chiemo na menya gi toch kama to ochaka kubiro ira kara arenga ma to madok e ot. Koro en rao mager ahinya. Koro guok bola ka guok biro e dhoot kama ong'e ni wuon gi nitie ebo biro machiegni nyaka e dhoot. To owuotho mochiemo mochako twar ni ha iye kanyo e dhodi kanyo ok ojali wange gi tek saidi. E wi mano gikoni bayo mar rao e miere gi otieno mangima nyaka kogwen thiro som nyithindegi. Gitamonwa nyithindo dhi e skul. Nyithindo wuok sa 11 monego nyathi dhi e baf kech waonge gi udi mantiere gi baf e ot. Baf ni ok wagero oko gicho. Ka nyathi wuok ni to rao ema go wang'e kuome. Oduoge ot gi ng'wech magore piny wan be koro wago uwi ago matimi ni rao dwa nega. Koro ne wabedo gi buok nyithindo ok odhi skul. Giyuak ni gisebedo ka gichwalo lipot ne migawo mochung' ne rango lee mag bunge to pok gineno lokruok. Wadhi ga ichoche ma oko kucho chonde. Koro wanyalo konyre nade? Sirkal ne gima unyalo konyowa godo. Wan marach, wan riski, wanyalo to sa asaya. In ka gibiro ok gitie kata nusa. Le en mar jo wildlife. Mane jo mochung' ne le. Wuonwa uru gi jo wildlife ni gima digitimnwa kaka digiriemnwa gigo. Piyo merowa to repe be omerowa. Koro wadhi kanye. Migawo mar wildlife ka giyie gikawi thuolo kata mar ndalo 2 kata 3 giritwa rao gi giriembonwa gidog nam wadak gi kwe wawe bet gi ngima ma wadak ngima moluor. Midhiero koro ogore ne jodak ma Kapuothe rude ka koro gikwayo sirikal kokalo kuom migawo mochung' ne rango lee mag bunge mondo chopirgi mapiyo oresgi e lwet repe ma koro osieko monjogi otieno kotieno kendo mayogi kwe mokalo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kapuothe, Kisumu County.